mana kamano indi nyikora moga joang abo mana miyo bende wendo na ma kawuono thuolo mondo bende oyangnwa nyinge ni en ng'awa owuok kanye to tich mane motimo bende mbui kaendi machiegni nyinge owuon en ng'awa? Nyinga ma ayudago e mbui en Lucy Kate, mano be manie ID. En nyinga achiel ma bende itiyo godo e mbui to gi mari mar bende ID? Yeah. Lucy Kate. Lucy Kate ma wuok gwenge mage koso kidwani mondo dhano ng'e kuma yaye? Gwenge ma wuok to ok anyalo wacho. Nikech pap ka ing'e nitiere gik mang'eny. Sawa sawa, kamano nyaka nyoindi ok dang bende wachon ka okidwani mondo jopiny ong'e. Ka kamano indi wadhi mana mapiyo piyo nyaka nyoindi. Waseyango ni in achiel kuom managers go iki matimo kata bende marango kendo ng'iyo mbui moro kaendi ma bende abro tuomo ni nyinge mbele kanyo jawinjo mara LTN, Luo Trending Nation. In manager. Manager en jago no mane goteku mokalo e weche go iki mag ng'iyo ni to tije go iki mag LTN ringo machal nade. Ok ang'eyo ni chako tijni ende karang'o mar bedo manager mar LTN? Bedo manager mar LTN achako early April. Ngiso ni early April ngiso ni mano dwe no indi mar 4 kanyo indi ka chakore? Yeah. Ni chako bedo manager dwe mar 4 ka chakore kanyo indi? Yeah. Isebedo sani ko sani thuolo maloyo dweche adek ka idhi kendo itayo weche go mag LTN. Tich tinere kanyo indi kaka manager? Tich wadhigo maber cause joma ni LTN members, family, team, gi coordinate. Yeah. Members adi kama maran LTN kaka manager samunyalo ng'eyo jogo iki ma utiyo godo? Mwatiyo go ma ong'ere tadek, but moluoro watonge nyan countable. Okay, ma utiyo godo ma ni board gin ji adek? Yani ma ji nyalo neno most of the time kata ka maybe wagolo thuminya winji nying-gi kata ka oponi maybe kata kwa dhi kumoro ka koro no wadhi ndhewane ginya nenore to ntiere moko mago to ng'eny. Erokamano. Penjo machielo kete ni sani endi ng'ini ng'ama nyadendi ti manager kanyo ne joma chuo. Penjo nyalo wuoke ni samoro kidibek ni usebedo kugoyo mbaka go iki mag twenyo gode makanungo. Ok ang'eyo ni chal nade kodi kanyo gi weche go iki kaka inyalo bedo ni in ng'ama nyadendi ti manage jomogo iki ma joma chuo? Okay. Eti twenyango? Wacho ni samoro usebedo kugoyo iwacho gi jomoko ni usebedo ka unie ukuti utwenyo mana gode kanyen mana twenyo gode makanugo gode agoda. Ineno LTN joma gin active gin chuo, gin joma chuo. Koro ing'eni kata ki an koro awach ni an nyaka di ma active sindi koro dang' atweny gode gi jogo te. Ok ing'eni giwacho ni manager ni ing'eni CEO ni samoro gigwenyore kama e wach mar tich ni? Idagi mano onge, but ing'eyo ni ng'ato nigi pache. Bok wanyal kwero fans ni bedo gi pa. Ntiere ng'ama ko paro ni watwenyo godego gi CEO to dhi chune ni owe bedo LTN. Koro wadwa no beda gi pache no ng'e kama Chenro cha. To ka ntiere ng'ama be ong'eyo ni jogi to tiyo. Koro LTN ka ntiere be ng'ama ong'eyo ni ketni to okotim gi LTN en ka ni tiche mokete. Penyo no chako chwala kama chielo ni samoro didek be ni tiyo gi LTN to samoro nitie ng'ama osemako bad jako kachacha. Omako badazi. Ng'at moro samoro tayi kendo en goteku wi loch mar chunyi. Taya. Koro ineno kae. Ina Jawa industry. Yes, ya Jawa industry as in koro manoro ni musical industry. Ka kisebede mang'eny. Relationship ni okinya keto open. Timo muskum wacho ni open samoro ida shot machielo. Mana mano nikech neno nitiere ga kaka e industry kan nitiere fans
kata followers meni ng'eno nyuomi tekiaga no Onyuomi. Hera lakini ma koponi inyat matwa mistake moro ng'eto ng'eni in gi ng'ato but okodwa ni wache opendli koro ing'eni kitimo mistake ni timo man tidhi yudo ka chunya jony koro kata niche nitie gimoro kata koro yani kata support moro kata nitie kaka no follow nyisi to pok onyisi pok to nyisi pok oyangore but in real sense ni kar in ga chige no nyumi ga tiki Ero kamano nyaka nyonyi kwara Munga Jwang pod wan ka indie chenro ni endi mar bende ng'e Jathum Mari kawano wan ka indi gi bende manager 001 Lucy Kate ma bende tayo kanyo endi LTN Luo Trending Nation kama bende wako kode mpaka kendo yango no mfanya nyako tenore gi bende kanyo endi chenro kata bende channel onogo motayo kanyo online ma bende ene kanyo manager mare igombo ni chieng' moro achiel LTN ochop kanye gi tije mar bende ng'iyo kendo rango gigo kima wuotho e piny kaluo gisani wan gi programs mang'eny mabe kata nyocha wa brief chieng' birthday mar Omari because LTN is now becoming a big team it's a company koro wan tie mbele ka wadwaro manyo upcoming artists mbele ka wabro bedo gi program mar konyo nyithindo manyiri ma ok nyal jiweza mbele ka wabro kao let's say ni kata ka Migori County yani counties mag Luos wanyalo kata extend kwa nano ka gigo dhi maber wabuketo kata ni wakao nyathi achiel wapuonjo mago programs ma wan godo mano gima bende udwano kete tim koro ngiso ni useketo kanyo gima dho kisungu luongo ni strategy kaka bende ni mondo uta chenro kuom konyo jogo kikende bende ma ok nyal kikor ka korigo ni LTN chieng' moro chop kanyo chieng' moro ka Nyasaye oyie tu bede kata nyalo bede yamo ben kanyo lek maru koso udeno manu tieti online wadhi bedo e yamo ka beto duma pagaro dhi yudo kamano gimose bedo complete wachni gi dho kisungu ni congratulations ka un gi lek mar bede yamo e kanyo endi to moko kata Jwang Junior mago dhoge ka endi dedek yudo tich kanyo ero kamano nyaka kanyo kuom bedo gi paro ma kamano endi wadhi mana mapiyo pinya ka wachiegni tieko kamano endi agombo ni mondo ang'eni to boss ni in boss ne ten boss ni ne suno kayo malich mokalo kanene odang'ech adani mondo ang'e matin kuwuok kuom ni tang'o mano timore momiyo ne ondhiye moweti odang'ech koda ka osiepne makawili ok ahero ga wuoyo ga gi ji but according gigi manonyisa nitiere post moro Lavenda Nyajera eti akiani no post then akiani ogole to ebu chako poste koro gino ere manomiyo nomake weche mag posting ma bende timore kone gi kocha ne momiyo nondhiye mano kaka nonyisa nikech ato nokaneno kora kendo sama nadhi e mbui no noyudo ka nosegole nokaneno but mano to gima nonyisa ingeni in manage nyaka ng'e gi time omiyo sani endi nyaka lidh na lidha ito boke ni to ne chal nade koro by the way LTN nitie nyaka gi lawyers nitie LTN ka we have our lawyers enena ni okwadwa kitu gik moka wiawi LTN koro is not individual kaka ging'ega ni en Omari it's a big team koro en gima omakore ma atamre gi nono koro enena ni wadwaro ni wa take time kwase take time wapango gik moko bedo then koro wabro keto gigo koro ji ong'e mana kwa tigo kanyo endi Lucy Kate kamano kuom bende yudo kinde mondo ichaki los koda ka endi amora ahinya ka wagoyo mbaka thumro untimo erika jomoko goyo dhogi kendo comment moko nitie mawacho ni ato karo ka en manya kamano tiwere nang'o ochalo nade ka niyo ka thumo owero nyingi kanyo endi Lucy Kate eti kathumo wera kathumo weri ni rwako wachno nade kaka koro boss ni okawo kinde ma ondiko wer ma owero godo manager 001 dong na mor ni mor do joma nokungo consulta nokungo loso mondi nikech okonya wer koko penje jomoko hinyore kamoro ka en ng'amo ng'eyo ing'eyo ing'eni neno piny kae onge ji ok nyabedo let's say ni mi dhano 100 ji 100 gi kata in mibed ni ng'ete mang'o
ok ginyal support ite. Inya yudo kata ka 30% gin gi kia. Gin kanyo bat gi kia. Aya 20% en ong'eyo en ka ji dhi koni to dhi ka ji duogo koni. Koro inya yudo kata ka 50% ni ema bet at least ni kodi makata rach kata ber. But ka gin jomoko ma let's say ni osebede industry ahinya. Nitie gik moko ma kora jawaka iwero ji. Iwero ji bedo ka ower ng'ato video shooting kende kinen. Tiyudo kata ka ng'ano ero ing'eni ng'ano onge kata gima gisebedo ka gitimogo ni wimbo tu. Ni wimbo tu. Ero kama nyalo siket kuom yie mondo bende ilos ka Ajuanga Junior chenro ni mar bende ng'e Jathum Omari. Wach mogik meko do fans gini un kaka lo siket koda fans kod duto te mar LTN Luo Trending Nation. Okay. Wach madawe godo fans en niya wan ka nikechun kaka udware kaka watim kunyiswa ni wamed sonya dieri bwabro sony usony ne gima tindo wabro sonyo to kuwacho ni koro wawegi kanyo to waweyo kuwacho ni wadhi wan kaka uwachi kaka watim kaka watim kata wacho ni koro chakre sani to waweuru gini wawe nikech koro wan diang' watim nang'o tuno mumiyo wan ka Erokamano nyikwa Ramogi Ajuang mani makelo giko mar bende winjo chenro ni ndi ma kawuono ma bende mano endi mar ng'e Jathum Omari kibro kelni kata kikelo ni kanyo endi kod Ajuanga Junior mano endi bende AJ Media kod AJ TV. Video ni endi pod ibro mana yude kanyo nyaka LTN kama bende oganda biro ng'e mathonya kanyo kokalo kuom bende manager 001 Lucy Kate ma bende osebedo katayo kanyo kendo keto rang'ino mowinjore weche go eki mag ng'iyo ni LTN obedo gi lony manyasani endi mar tayo kendo keto wechene e okang'no endi mamalo. Waromo chilo machelo kanyinga en Ajuanga Junior.